Kweli. Obila gwenge Mau Summit County Nakuru zachako timo nonro ewi masira mar apaya mane okaw ngima ji abich kachiel kod weyo ji mamoko 11 gi hinyruok e wang' apaya mawuok Molo kochomo Londiani e junction mar apaya maduong' mawuok Nakuru kochimo Kericho. Masirano ne otimore e kinde nyamburko mating'o jowuoth mar Obana Sako mane riko wuok Nakuru kochomo Kericho kinde nyamburko no ne odonjo e lori moro mane nie mbele ne. Masirano ne oweyo chuo 4 kaachiel gi nyathi moro ka owito ngimagi. Jowuoth mamoko 11 ne oyudo hinyruok kendo gidhi nyime kod yudo thieth e osiptal ma Londiani kod Molo. Dereva wa gari dogo Nissan ya matatu overlap akakutana na gari ingine inateremuka, akarudi akashikwa na ile agoline akalaluliwa. Sasa mimi ningeomba tu madereva wengine waende pole, wajue hizi maroli hazikibiangi, ndio wanajaribu tu kurekebisha, ni kwa sababu wamebeba mioyo ya watu wengi. Nilijulishwa na mainis saa 8:30 usiku kuwa amehusika kwa ajali ya barabara. Nikakimbia asubuhi, nikafika mpaka hapa mahali alipata ajali. Nimepata gari tayari imeletwa kwa police station. Yeye mwenyewe ameumia goti, analia goti na bega. Ni msimu wa Krismasi na tunaomba madereva tafadhali muwe waangalifu barabarani. We plead with our drivers to stay woke and keep their eyes on the road. We know that we care about, speed and getting to our destinations, but the speedy drives, get us to our destinations in different health conditions. Obila County Manyamira dhi nyime koda